kare ka ine kuonde pinje molony our big brothers in United States seche ma transition timore kata ibed ni Trump otamore nok dhi kata odhi ni ogolo miyo Joe Biden police wacho ni wang'iyo sheria wan kata dang' imiwa mana president mane wabutiyogo to piny kae emomiyo awacho ga ni katiba ni ohewowa gi ngufu mang'eny. Katiba ni so much ahead of us. Makata mana nyikwewa higni 100 mabiro ema bong'eyo tiend katiba. Kes pod watiyo gi paro machon mani police ni ka an ker ni to police nyaka tigo mondo ahiny raia. Kuonde ma jolonye IG mar police chung to wacho ni jatelo ma gimok nyal timore ok wanya nego jogo. To sani emineno ka police achiel ting'eni gima hinyo ji kapok atieko awene osiepnani. Dhano wigi wil kabisa. Apenje niya, kane ICC otimore, jok mani mano tera ICC. Dong achiel kuom ne jotend police. Jotend police amano tera ICC. Kes wang'iyo ng'at mani chik luongo ni ng'ama nigi the highest responsibility. Ok bi kaw kata police mago jindara ok bi kaw. Koro ma en siem ne jotelo ma Kenya. To konigo beni wabuogo mana ji gi ICC mondo ng'e ni gima jitimo. Penjire ni gima itimo no ben gima ber. In nyathini ka iseneno nyoro naneno kata mana ni loth jembe olose mondo pur godo. Tinano imiyo jo NYS lodhe ni gogo ji. Kendo gihinyo ji serious. To NYS bende donje ng'anyo bende apani bende okotenore kata mana gi chike. Okotenore ka chikes man ok actually keto NYS goji. Chalo kata mana kaka deploy military okinya deploy maonge gi act of parliament emo puodho emomiyo ndalo mano ter gi obarago ichano tamre. Koro kata jo NYS mano ok mandate mar NYS